Oi mwana kwa ramogia juan kamora mora maintiere ageno ni odiochieng' mari odhi makare kawuono ni wapedhoni ayanga gimosebedo katimore bad sirikal mar doho kata bad migaono mar doho kabende kawuono riwruok mar Okinde LSK no bago ng'anyo mar tipo e boma ma Nairobi kaachiel koda gwenge mopogore opogore pacho ka gikwedo seyo ma jatend piny William Ruto osebedo kaluoyo kuom bad sirikal mar doho kabende koro giwacho ni ok gibi ol nyaka jatend piny yieni chike ma pacho ka oketo bad sirikal mar doho mar mondo miyo chung' kar kende kendo mar mondo miyo tijene kaluwore kod chike ma pacho ka. Kotenore kod mano bende koro jatatije mar bad migawo mar doho mano Ann Amadi kawuono ni eri koro odhi rutaya ayanga bang' bedo e apisno kuom thuolo mar higni 10 kabende opuoye kuom tiyo tich makare ahinya e keto chenro mag yalo buche e yore manyasani e nyasi no bende koro notelie kod ogai mar doho mano Martha Koome kabende koro Martha Koome mano ogai mar doho bende dhi nyime gi nyono kar tiendgi ne onge weche mag mibadhi manitiere bad sirikal mar doho ponono nitiere weche makamago osingo ni obiro timo matek mar neno ni non jong'ad buche duto kendo neno ni chenro mag doho ota e yo makare. Nyaka romo gi wang'ene ni moko kuom weche ma omiyo pek odhiambo makawuono. We are going to surcharge those that have authorized the spending of public money on an exercise that is null and void ab initio. Okinde mapacho kaka wuono bago ng'anyo ka gikwedo jatend piny donjore gi tije mag doho. For the past 10 years, ladies and gentlemen, I have been privileged to lead this remarkable institution, a journey I embarked on with a fervent commitment to justice. Jatatije mar doho Ann Amadi odhi rutaya tok tiyo kuom higni 10. Jonyuol manigi ich wang' nomonjo skund sekondar ma Olereto e Transmara kuom siko ndiko duoko marach e penj mar KCSE. Nyakoromo gimana kaka pile nyalo tudri kodwa na mar ote machuok manari adeka auchiel nono bende tudri kodwa mbui mag oganda mano Facebook Ramogi TV wayudore achiel kachiel e mbui mar YouTube Ramogi TV wayudore Instagram kachiel koda mano mar X machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Kawachako ni Okinde mawuok e gwenge mag Nairobi owuok oko mar kar rombgi kendo yuore ng'anyo mamuol mar sudo jatend piny William Ruto mondo omi bad migawo mar doho luor. E ng'anyo makamano Okinde go ne ochwalo ng'ur margi e wi Ruto e od bura mamalo apisi mar jatend piny kod apisi mar Attorney General. LSK onyiso Ruto ni ok gibi duoko piny Kenya e kinde telo maragoko. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, LSK bende obwogo mar donjo ne od bura ponono ni gidhi nyime kod kawo pach jopiny e wi paro mar chik mar gero udi bang' doho chungo chenro no. E laru mar doho mamalo mogik Supreme Court, Okinde mapacho kae okwong'ore gi duol achiel mar rito katiba. Bang' singore mar rito pend chik, ng'anyo mar Okinde mar kwedo jatend piny William Ruto kuom dhi nyime kod donjore kod tije mag bad migawo mar doho ochakore ayanga e seche mag okinyi. Ng'anyo makamano ma opong' kod miel, wende kod ote ne jatend piny William Ruto oluwo apaya ma City Hall, Parliament Road nyaka Harambee Avenue. Gichir, mor, chia kod ichwang', Okinde go otero ng'ur margi e od bura mamalo apisi mar LSK odhi nyime kod chung' motegno ni ok gibi yie ne jatend piny William Ruto mondo odwok piny Kenya e telo mar agoko. And this is a show that the Law Society of Kenya will not watch as attempts to bring back dictatorship, as attempts to water down and affect the independent institutions is made by the executive. Wawacho ni ker nyaka winjwa nikech ker noting'o muma mowacho ni odhi protect katiba. Katiba e gima pend chik marito Kenya kae. To ka noting'o chik mano noting'o muma mowacho no dhi rito pend chik mano nyaka orit kaka nowacho no. LSK ora mon jayal buche biro dhi nyime kod ng'ado buche kaluwore kod chik
ma ok kaka Ruto dwaro. Decisions by the courts will not be made on the basis of what the president wants, but on the basis of what the law is and what the courts interpret the law to be. Wasewuotho wadhi ka president mwachako wuotho kae. Gima wawacho ne ker en ni ng'ato ka ng'ato nyaka lu chik, onge ng'ama nya bedo oko mar chik. Kopo ni watiyo ka chik onge, to biro bedo gi anaki, gimiluongo ni anaki, makoro ng'ato ka ng'ato teke modagole. Od bura mamalo bende okodong' chien e kinde ma LSK obwogo mar dhi e doho mar donjo ne officers mag od bura poni od bura odhi nyime kod kawo pach jopiny e wi paro mar chik mar gero udi. What we are going to do, and this is not an idle threat, we are going to surcharge those that have authorized the spending of public money on an exercise that is null and void ab initio. There is a court order stopping the processing of the bill. So therefore, any expenditure that will be incurred in that process is an illegal expenditure, and we are going to take action on those that will have authorized it. And we are putting Parliament on notice that those who continue to disregard the rule of law, particularly our members that spearhead such an exercise, we as a law society will sit down and see what course of action we will take against them. But we will not allow the abuse of the rule of law. Bedegi te nyakalu chike matayo Kenya karaka. Masichi mapodi kao pach jopiny ko giluo chik, to which means ni gitemo introduce gimilongo ni anarchy, which means ni wadake Kenya karaka maonge gi chike. Mama Nero, we are not going to agree. Mabiro bang' doho mamalo chungo chenro duto motenore kod gero udi. Jakom LSK Eric Theuri onyiso jatend piny William Ruto kod od bura ni paro mar chik mar gero udi dhi muonyo pi kendo pone gidhi nyime kod kawo pach jopiny ataro mar chik. There is only one outcome that can come out of that exercise, an illegality. And so therefore, it is futile to proceed with public participation when it is plainly illegal. They are not going to achieve the constitutional purpose. It is it is like a dress. It's like a dress rehearsal for an event that is not going to happen. LSK bende opuoyo jokanyo magi kuom wuok oko kar rombgi mar chung' kod bad migawo mar doho e ng'anyo ma kawuono. Bende gisingo mar luongo ng'anyo machielo e kinde mabiro. Riwruok mar okinde e pacho kae LSK oseyo jatend piny Dr. William Ruto kuom temo duoko piny Kenya e kinde loch mar KANU. Gisingo madhi nyime kod kedo ne katiba maneno ni ji duto oluwo pend chik. Chris Owino, Ramogi TV, Supreme Court, Nairobi. Okinde mawuok e counties mopogore pacho ka ne oriwre kod jowetegi e ng'anyo ka gikwedo godo lep kod akweda masani jatend piny William Ruto oketo godo ma pacho ka. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E kaunti ma Siaya, okinde ne obago ng'anyo ka wuotho e apaya mar chuny bomano kotelnegi kod jang'ad bura maduong' e doho ma Siaya, Okanda Leonard. Okindego owuok oko mar siro riwruogo kinde pacho ka e kwedo okang' ma jatend piny William Ruto osebedo ka kiro godo weche e wi doho ma pacho ka gikone Ruto mondo we doho oti kalure kod chike ma pacho ka. Wakwedo wach mar ker mar sakasa kotimo gik mokiyo mok ni kare mar attacking the judiciary, or attack judicial officers, to attack the independence of the judiciary. Wawacho ni as long as wantiere kako kinde kod all well wishers man Kenya, wabro neno ni wa protect kendo wa safeguard the independence of the judiciary, kendo wabro neno ni chik emitawago. Mana kaka e kaunti ma Siaya, okinde mawuok e kaunti ma Bungoma bende kotelnegi kod jakom mar Law Society of Kenya makono George Murunga ne osemo wang' jatend piny mondo we mieno doho kod mibadhi maonge kore gi atache gikwayo jatend piny mondo luor doho kod chike matayo jo Kenya kolure kod pen chike ma pacho ka. Kane obedo president, noting'o bade malo kendo nowacho ni obro neno ni katiba obedo protected, kendo nowacho ni obro neno ni chike duto mane Kenya ka obedo protected.
ni to koro wacho ni okobi luwo kata okobi neno ni otiyo kod orders moa e doho. Wanyise ni oyo orders mag doho nyako respect kendo nyako ne ni oketo gi mbele. Oken above the constitution. On behalf of the Law Society, West Kenya branch, we condemn those attacks and we advise that the president follows the rule of law, just like he took his oath of office. There was no other oath of office, because for purposes of ensuring that there is good functioning in a good democracy, we must always and at all times obey the rule of law. Kai County ma Mombasa, ng'anyo makamano, ne obagi apaya ma Nyerere kod Nkrumah nyaka e doho ma Mombasa. Okinde makono, bende ne oseo jatend piny William Ruto kuom puso weche magikoni geto bwogo jong'ad bura kendo rocho ratiro mag chike matayo doho. Gikwayo jopiny mondo owuog oko mar kwedo weche makamago. Bende gijiwo jong'ad bura kaachiel kod apisas duto mag doho mondo kik mbek tole tijegi nikech weche makamago. All judicial officers, and we are urging them to remain steadfast to upholding the rule of law and not be cowed or intimidated by the words of the head of state. And urging members of the public to also weigh in and stand firm against such attacks. And we wish to remind the President of the Republic of Kenya that there is a reason why there is separation of powers in the three arms of government, and he is not above the law, and judicial independence must prevail. Judiciary must take Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ogai mar doho Martha Koome wacho ni ok obi yie mondo dwa nying doho gi weche maonge atachgi kata matin. Koome wacho ni doho ikore mar rakore kod mibadhi ma omako jang'ad bura mora mora. Omedo kwayo jo Kenya mondo sir kendo mak motegno chike ma pacho ka oseo jatend piny kuom weche makamago. We are ready to process any complaints against any judge or judicial officer who is implicated in corruption or in any other acts of misconduct, and state that we abhor corruption in all its formats, be it bribery, which is indeed a crime. However, such complaints must be launched and processed in the manner prescribed by the Constitution. Days are gone when officers were hounded, judges, judicial officers were hounded out of office through name calling and naming and shaming. The Judicial Service Commission, which is the body mandated by the Constitution to deal with matters of complaints, will only act on the basis of evidence and not on blanket statements or allegations that have not been substantiated. Doing otherwise will mean that we will be overthrowing the Constitution. Kapod wantiere weche mag doho ni jata tije mar bad migawo mar doho Anna Madi otieko thuolo mar tije ayanga kawuono tok tiyo kuom thuolo mar higni 10. E nyasi mar goyo ne oriti Amadi odwoko erokamano ne doho kuom sire tije kendo kelo lokruok maduong' e chenro mag doho e thuolo mare. Ogai mar doho Martha Koome opoyo Amadi ahinya e tije mar nywako lony manyasani e yalo buche mapachoka. Jata tije mar bad migawo mar doho Anna Madi owuok e apisi ayanga kawuono tok tiyo e apisno kuom thuolo mar higni 10. Amadi jal mar ariyo bede apisni e bwo chike manyien mag higa 2010 to ka otelo kowuok kuom Gladys Boshule. Okinde ko jotije mag doho nochokore e doho mar Supreme Nairobi e nyasi mane otelie kod ogai mar doho Martha Koome. Ka owuok e apisi ano yango moko kuom okenge ma doho goyo e thuolo mare kama duong' en tiyo kod lony manyasani e yalo buche. For the past 10 years, ladies and gentlemen, I have been privileged to lead this remarkable institution, a journey I embarked on with a fervent commitment to justice, efficiency, and unwavering service to the people of Kenya. We have traversed many a landscape together, witnessing both
triumphs, and tribulations, all of which have forged an indelible mark on my soul. I'm especially proud that we have modernized court processes, embraced technology, and strive to make justice accessible to all. Honorable Chief Justice, ladies and gentlemen. Wach mosir kod ogaye mar doho Martha Koome kopuoyo maino ma Amadi noketo e rieyo chenro mag doho. You came into office and worked towards creating systems, very high standards set by the Constitution of Kenya 2010. You established very clear administrative policies and implementing every standard operating procedure for every activity that we undertake as a judiciary. These efforts have significantly helped the institutional performance of the judiciary by creating more efficiency, more transparency, and a very accountable system. Amadi kata kamano bende olero ni thuolo mar tije ne okokoso achiedh nade maka kod kacha. We have equally faced a lot of challenges, including the perennial backlog issue, challenges in the implementation of innovative case management systems, and streamlining procedures. We've weathered the storms of misconduct and perception of misconduct, upholding the highest standards of integrity and accountability. Amadi woki apisi e kine madoho mapacho kani kod achiedh nade kamoting'o seyo miluoyo kuome kod jatend piny William Ruto. Amadi okawo thuolo ni mar paro ni okinde mondo ne ni girito chike mapacho ka gi tekre gi duto. Let us continue to uphold the independence of the judiciary with unwavering resolve. Let integrity remain our armor, efficiency your engine, and the pursuit of justice your guiding star. Remember, in every courtroom, in every judgment, you wield the power to shape the destiny of not just the litigants before you, but also that of our nation. Jalup Amadi Paul Ndemo ema biro tayo chenro mag doho kaka jatatije yor kojolo nyaka chieng' yier jal mabiro kawo apisno ayanga. Kawadhi nyime ni ogaye mar ODM Raila Odinga okono jatend piny Kenya William Ruto mondo luor chike mapacho kae kawacho ni jo Kenya ok bi yie mondo duok piny Kenya telo mar agoko mane gisewuoke. Odinga ne osir kod jotelo ma opogore mag ODM mane ochopo hik jakom mar ODM bade ma Migori Philip Makabongo. Jojo manigi mathoth. And then you've seen somebody saying that I will disregard court orders. That is the language you understand very well. Who are you to disregard court orders? We went to court, to Supreme Court, to challenge the election of the presidency. And the court ruled against us, despite of all the evidence that we put before that court. They came and ravished everything. Hearsay, rubbish and so on. That's what you said. You said we don't agree with this ruling, but we respect the courts because they have got the constitutional right to do so. You are yourself a product of the ruling of that court, and you're saying that you're going to disregard and disrespect the ruling of that court. We will not allow you to do it. Na ujue ya kwamba wewe si wa kwanza kupeanwa hiyo kazi. Tulikuwa na wengine mbele yako, na tutakuwa na wengine nyuma yako. So ukiwa na nafasi umepewa kazi, paka usaidie watu wako, paka ulinde watu wako. Na wewe wakati ule hutakuwa kwa mamlaka, wengine watakuwa kwa mamlaka, pia wewe au watalinda wewe. Yokaramogi Jojuma pod ikono lipodno kendo biro miwa kanyo kare e weche manyien mag oimore. Kawa kamano wadhi nyime koda weche manyien kama jaod bura maro mapar koda bich mawuok e gwenge mopogore opogore owuok oko kendo singo mar siro jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro e laro kom mar tend piny e yiero mar higa 2032.
Jotelo ne osungo ndini nyoro mabende en jakom komiti od bura mochung'ne loso budget kuom chia mare kagiwacho ni en kod nyalo mar telo ne Kenya e higni mabiro. Ne gipako chenro mare mar gero skunde rang'eng mamalo kaachiel gi miyo jopuonjre chiemo e chenro motisi ni masomo bora program. Adweve mutikama tunasema hiyo pesa ambayo umeset kwa vijana. Na mimi nasema very clear because we also want a country that is led by honest men and women. What we have done in Honorable Ndindi Nyoro. Huyo kijana Ndindi Nyoro ambaye ako na ndoto nzuri ya masomo kwa watu ya Murang'a, kwa watu ya Kiharu, mkisikia yeyote anamtafuta, mimi naomba mumuvije. Yakaramogi mano bende makelo wa yue mokwongo e chenro mara ng'ichwelo saa 1:19 kanano kanyo kabende uoro ote modonjo kaeri ka ng'ato wacho ni nyinga Steve Kea kawuok Kochia aneno Ramogi maler weche manyien mag ang'ichwelo kamana inya Apollo Gango mar Gemuriri Ramogi TV chopo makare mae antiere la Kisama mano nyadendi ma okang'eyo gima iwacho kanyo kata kamano Morris Opio wacho ni Ramogi TV neno yo makare amor kako kelonwa weche manyien e yo ma odonjonwa godo. James Otieno wacho ni sirikal owere chutho gi bad sirikal mar doho mondo miyo tije migao ka migao ni kod tije. Nyako Ramogi waringo wadhi e yweyo machuok wadogi weche mathoth. Manyo kura Nairobi lakini ofisi ni athiriwa ni county moro ne ni athiriwa. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Piny koru torugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyako Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyako Ramogi migao mar somo kwero skunde owe juogo jonyuol omenda mar JSS ka giwuondore ne giyaro chenro mag puonjno. E andika ma oorne skunde, migao mar somo golo lai ma skunde owinjo luw ne jopuonjre mag JSS. Jopuonjre duto maheo $1 million mane timo penj mar KPSEA higa mokalo dhi riwore kod grade mar 7 e skunde JSS manie skul mane gisome. Jopuonjre mag grade 7 biro tiyo kod klas mane jo klas 8 ma higa mokalo notiyo godo. Jopuonjre mag grade 7 oyienegi tiyo kod lep skul mane girwako ka gin e grade 6 e sama jonyuol nyiewo lep skul manyien. Skunde bende osiem owe nyiso jonyuol mondo ogol pesa mar gero klese manyien ne jo grade mar 8. Piny owacho olando ni chano tiyo kod $12.8 mar gero klese 15,000 kod 15 mag JSS e higa achiel mabiro. Kamano bende migao mar somo olando ni omenda maromo $7.6 mar siro somb JSS
nosepuodhi kendo biro donjo e aguchegi omiyo kik gijuog jonyuol pesa moro amora. Migawo nonyiso apisage mag somo e gwenge oneni chike lai mag tayo JSS kod klas 9 olu makare. Sirikand kaunti ma Homa Bay kokale bade mar somo chwalo kony mar omenda kod mwandu mamoko mag somo ni jopuonjre maromo 240 mawuok e familia ma yutogi ni piny. Sirno chwal ne jopuonjre madonjo e klas 9 kokale chenro mar Inst2Swim madhi kao ting' duto mag sombgi. Kaka jafama maro e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, migawo mar somo e sirikal mamalo bende ne ochwalo kony ne jopuonjre maromo 256 e kaunti no madhi konyogi e sombgi ka gichako donjo e klas 9 juma manyien. Karkano ringre marwa ma Homa Bay County Referral kae oyienwa kano nyaka ringre 22. Nyakaramogi watimo mos kuom kikruok makamano mano okelipot mane walando kata kamano waloso mano kendo wabiro miyogi e sama ochope yo makare. Wadhi nyime kama chenro mag somo ne ochung' e skund sekondar ma Olereto mayudore Transmara tok jonyuol bago ng'anyo kage kwere duoko marach ma skund no osebedo kandiko kinde ka kinde. Jonyuol gi jodak go wacho ni skund no osekuodo wigi kuom higni 10 kata jopuonjre yudo e penj mokalo. Giseye board mar skul no kuom koso kawo okang' mar reso duoko mar penj. Gidwaro ni owil japuonj maduong' mar skul no kendo ne kaka skul no mokiko jopuonjre ochako loko duoko mare mar penj. Hizi ndio tumefuta mkia karibu Kenya mzima. Hii ndio shule ambayo imetoa mai kubwa, hakuna mwanafunzi hata mmoja anaweza pata hata technical course hapa. Na tuko na technical institute hapa. Wakati wanafunzi wa kwanza walifanya ambao ni pioneer wa hii shule, walifanya ya kwanza na walianguka mpaka sasa hivi wameanguka. She has stayed here for more than a decade and we have gotten poor results. We have gotten a lot of E's, we have gotten a lot of D-, and what we are asking is for the change. Tunataka shule ibadilishwe. Hakuna ya kusema kana mtu ameongea, tumeongea kama community Olereko. Tumeamua, tumesema hakuna, hata kama shule ikifungwa wacha ifungwe. Tutabike. Kawadhi kaunti ma Homa Bay ne sirikand kaunti no kokale bade mar somo chwalo kony mar omenda kod mwandu mamoko mag somo ne jopuonjre maromo 240 mawuok e familia ma yutogi ni piny. Sir no ne ochwal ne jopuonjre madonjo klas 9 kokale chenro mar Inst2Swim madhi kao ting' duto mag sombgi. Kaka jafwambo maro e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, migawo mar somo e sirikal mamalo bende ne ochwalo kony ne jopuonjre maromo 256 e kaunti no madhi konyogi e sombgi ka gichako donjo e klas 9 juma manyien. Inst2Swim. Father and deeper. Jopuonjre 240 go gin moko kuom jopuonjre manorieny e piny ma klas 8 ma higa mokalo e kaunti ni to wuok e familia ma yutogi ni piny kendo ne okawgi 6 e ward ka ward kuom wards 40 mantie e kaunti ni. Jopuonjre go ne yudo sir mar somo kata scholarship e bwo chenro ma sirikand kaunti ma Homa Bay ne ochako ma ong'ere ni Inst2Swim, kama jopuonjre go mane yudo sir e tielo mar ariyo mar chenro no sirikand kaunti dhi kawo ting' mar puonjogi nyaka chieng' moro gitiek sombgi. Last year, or the year before last, immediately after our election, recognizing that this county will have many students who will pass their exams highly and will not be able to go to the schools to which they have been called, thereby curtailing their ability to compete with other students from other areas of similar levels of brilliance. And this is why the county executive of Homa Bay under my leadership, together with the County Assembly of Homa Bay, sat down together and agreed that for us to bridge the gap of our students to other students in the county and to make Homa Bay the competitive county and the #1 county that we want it to be,
we must make a major investment in education of our children. Ma opogore gi chulo negi school fees, bende jopuonjre go ne yudo mwandu mopogore mag dhi konyore gi skunde mag sekondar ma oluonggi ma bende gichako donjo wuok tich juma manyien. Gavana Wanga mane loso e kinde mane osidho ayanga chenro no ne okune jopuonjre go mondo kik ketuge sombgi. We have given you the films. The rest of the work is now in your hands for you to be able to swim further and deeper. So students, we are really relying on you. These members of the County Assembly, MCAs Mune Nokagi, Otuonore, ntie gik maginyalo timo ne gin giwegi, ntie kuonde maginyalo kete pesa mag projects. To ne giwacho ni wawinjore ni kar mondo watim gik mamoko, wakuong wachaka ne gisomo. Jalup Gavana Oyugi Magwanga kod jatend migawo mar somo e kaunti ni Martin Opere ne okone chenro makamano geto ting'o malo rang'iny mar somo e kaunti ni kama ne gijiwo jopuonjre manie bwo chenro no mondo ket pachgi e chenro mag sombgi. Concerted effort. The parents okaw nyathini itero ni school. The sanduku ni kanyo, fee ni kanyo, everything ni kanyo. Yours is to pray for them. Advise them to remain respect. Anyone who comes back here with a milligrade of B- and below, we will not support you to move to Form 2. Kumachielo bende kwand jopuonjre madirom 256 e kaunti ni ne oyudo sir ka owuok e bad migawo mar somo e sirikal mamalo ma bende okawo ting' mar puonjogi nyaka chieng' moro gitiek sombgi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Weche mamoko matimore e kaunti ma Homa Bay ni od thieth maduong' ma Homa Bay oyudo puoth kowuok e doho ma Homa Bay mar iko ringre ji 12 mapok oyangi kod wedegi. Ringrego osebedo kar kano ringreno kuom thuolo mar dweche 6 tok tergi kanyo gi obila mano konyogi e yore ma opogore e kor gwenge ma Homa Bay. Bedo ni ringrego pok oyangi kod weggi osekelo pek e chenro mag tije kar kano ringreno mani kod thuolo mar kano ringre 22 kende ka sani en kod ringre 15 ma 12 kuomgi pok oyangi. Poni ringre 12 go wegi ok ofwenyo e thuolo mar ndalo 14 to biro chuno mondo od thiethno oikgi. Kar kano ringre marwa ma Homa Bay County Referral kae oyienwa kano nyaka ringre 22. Sani wan gi ringre 15 kuomgi 12 gin mane okel to pok ng'ata owuok ayanga ni mano achiel kuom ringre margi. Koro nyoro, odiochieng' manyoro ne waseyudo oboke mowuok e doho ni moyienwa ni mondo koro waik bodies go kata wanyalo timo go gimoro amora mwahero. Koro omi jopiny odiochienge 14 marumo tarik 25 dwe ma wantiere ni. Weche ma ohala ni jopur ma kaunti ma Siaya koro donje pur mar kido manyien mar oduma ka giketo ting'o malo yuto margi kod bedo gi chiemo moromo e kaunti no. Kido manyien mar oduma mong'ere kaka Bazuka otere kaunti no kod kambi mar kothe ma Wakala Africa. Kaluwore kod jachung' e lo kambi no Collins Achapa, kido manyien mar oduma nyak piyo kipimo kod kido mamoko mag oduma. Jopur mawuok e sub kaunti mag Emiala opoyo kido magi wacho ni biro ting'o malo yuto margi kendo gibed kod chiemo moromo. Koro no oywaya mana ka paket achiel mana pidho kama na pidhe aneno kotimo maber kendo ogolo ariyo ng'enyne ogolo ariyo koro anyalo wacho ni kodhi ni ok en kodhi marach. Another thing ni ajapidho ga DK but DK ni one challenge no ochiek kae inacheka o ng'amo dhoge koro ka koth nitie to tow to mae to neno uma dhoge. Kana biro kode game na me farmers kowuok farmers mane wuok Ndia, that is in East Game,
and due to the feedback managichiwo kodhi ne ber ma nomoro wakaka jo Bazooka bo wacho ni at least kawuono wabi game field day north game kar kae mondo wanyis jopur ma bat kodhi mar bando mar Bazooka. Jokanyo e sekta mar sukari e kaunti ma Busia okwedo kuo mar niang' ma giwacho ni ketho ohandgi ka bende giseyo riwruok mochung' ne weche pur ma pacho ka mar Agriculture and Food Authority ma giwacho ni pok okawo okang' kata obedo ni gisebedo ka gichwalo ywakgi. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Kane giloso sama chuok bang' bedo gi romo, jopur niang' kotelne kod jakom margi Juma Ibrahim wacho ni achiel nade ma gisebedo ka gikaloe en kalure gi medruok mar kuo niang' ma itimo gi moko kuom kembe mag sukari makono. Ile kitu tulizungumzia hapa sana ni kwamba hii mambo ya poaching miwa, na hii poaching inafanya both wakulima na millers wanapoteza. Mambo ya poaching iwachwe, kila mila apande miwa yake na akate miwa yake vile inatakikana, lakini mambo ya poach huku na huku sio nzuri. Na mimi najua kwamba hii poaching inaumiza sana Busia kwa sababu watu wanatoka nje na wanapoach miwa kutoka Busia, na at the end of the day itapatikana kwamba tena hizi mills za Busia zitafungwa hivi karibuni kwa sababu hakuna miwa. Korka Kore, maneja mar kambi mar sukari ma West Kenya Ole Pito, Gerald Okoth, wacho ni kuo mar niang' timre seche makembe moko ok ndik kwan jopur ma ginyalo konyo iko niang' nyaka seche ma ikae machuno gi nyaka gikaw niang' mapok otegno kowuok e puothe. Jambo moja ambalo sijaelewa ni kwa sababu inawezekana ni kuwa kitu inasemekana survival of the fittest, lakini ukikata miwa kama ni changa, kama mkulima unapoteza. Na kama kampuni pia sioni unafaulu vipi kwa sababu utapata molasses na pengine bagazi. Hata bagazi haitakuwa ya kutosha. So ningeomba ya kwamba pengine nafikiria yeyote ambaye anakata miwa ikiwa ingali changa anataka kuharibia wale wenye wako na miwa. Kwa sababu miwa yenye tumepanda na tumepanga tunajua itakatwa wakati fulani. So siwezi enda kuikata kama haijakomaa. Apisa mochung' ne chendo marego sukari e kambi mar Mumias George Sagala to kwedo weche jopur niang'o kowacho ni kambi mar Mumias poko yudre kod timbe makamago. Ka jatend jopur e kambi ma Busia Sugar Meresha Achieng' to wacho ni ng'eny jopur ok chop winjruok mar andika magiketo e kindgi gino mowacho ni osekelo tungni makamago. We operate under regulations of AFA as there, and it is not fair to say that we are mainly poachers. The question of poaching is all over the industry. Farmers should be honest. They should be sincere. If they know you belong to this miller you have contracted, do not be tempted again to cross over to another miller. Let us continue honoring the contracts that we have signed by various millers, and such kind of issues will not be coming up. Jopur niango to kata kamano seoten riwruok mar Agriculture and Food Authority magiwacho ni poko winjo ywakgi. AFA haijafanya kazi yake nzuri kwa sababu saa hii industry inaendelea bila regulations kwa miaka mingi. Hii industry inaendelea bila act kwa miaka mingi, na hiyo inamaanisha kwamba hakuna sheria ambayo unaweza kupeleka mtu kotini. Commissioner Kipchumba Ruto kachel ko jatend migawo mochung' ne weche pure county no osingo mar miyo jopur ratiro ka gimedo ni gisekawo okang' mar pedho jogo ma osebedo ka donjore gi kuo mag niang'. We require sanity in this subsector. We have said the tractor should not vary cane to the factories at night, and no sugar cane should be cut at night also. And Mumias is raiding the Mumias. I don't want to talk too much. It's wrong for you to raid somebody's house anyway, because for them they have been moribund for whatever. So suddenly they are milling. Where are they getting that sugar from? Is it from Uganda or is it from Busia? Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Meli manyien mawuok e piny Korea ne ogo e wath ma Mombasa e thuolo mokwongo mar chako chenro mag kelo mwandu e pacho ka kokalo e wadno ma Mombasa. Melino mar kambi Korea Marine Transport Company mani kod bor mar mita 222 ne ogo gi container 1,000 mani kod bor mag fut 20. Jaratije wath ma Mombasa Captain William Ruto ne okoni biro mar melino en ranyisi ni wath ma Mombasa medo lombo weg kambi kata weg kambi mopogore mag meli makelo ohala e pacho ka. Weg melino ne okoni gi mor gi chenro mitaye wath ma Mombasa kendo nyiso geno ni gibiro tiyo kanyakla gi wath ma Mombasa e loko ohala.
we're promising to give them the best service, because for any shipping line to make a decision to call into a port, they must have also done some of the due diligence. And part of the due diligence is how long will the ship be waiting? Like today, this ship just arrived today, and we give a priority, and we just docked on arrival. So this is also reducing cost to the shipping line, and also reducing cost to the receivers of the cargo, that you're receiving your cargo on a timely basis. It's come from China, and it will be, the next port of call will be Dar es Salaam after this. And it's a new service that has been started by KMTC. It's because of the confidence of the line in the region, and they see potential in Africa. That is why they have started this new service. So we expect good things to come for Africa. Tukiendelea kufanya kazi vizuri kama vile tunavyofanya, basi meli zingine pia zitaweza kuja hapa na kuongeza kuleta mali hapa, na pia ni kuonyesha kwamba pia kibiashara na kiuchumi Kenya inasonga mbele. Wakao yu machelo chenro mar angichwelo an John Kasiaya un maber ero ramogi un tire maber kamano ramogi TV apoyo kang ma okinde ne wakao nyiso Ruto ni oken malo mar chik Alfredo Suru and Dandora Face Twero kamano Fred ramogi TV asa gina nyakwara ruama Kisumu tiengre aneno kaka ukelo weche manyien yo makare kawan kae kod familia ero kamano nyakwara mogi kikidhi mabor wadogi weche mathoth. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Manyo kura Nairobi lakini ofisi ni athiriwa ni county moro ne ni athiriwa. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kontanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitanigo dhako. Amula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ngich beno ngich. Mopong kod nyiero. Habari. Siari nyathima wuyudo die siari. Drama. Abo chwenjra kodi nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Yawa nyathito na yudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno. Kod saa 4 otieno. Mane Ramogi TV. Machiegni pau tuke jaloch nyadiboro e tuke mag Kenya Cup KCB RFC biro gocho gi Mwamba RFC e tielo mar 4 mar Kenya Cup
giko dirane. Nyaka ne season masani chakre KCB oseloyo tuke adek ka gin gi points 15 kendo gin e thuolo mar ariyo tok Kabras Sugar. Kocha margi maduong' Curtis Olago wacho ni gigeno medo timo maber mana kaka ne gichako season ni kokwayo jera mag team no mondo jowuog oko osergi tugo ma Jumapil. I think we are settled down and we've had a very good preparation for the game. We're going to play against Mwamba. We think that, we believe that they play a very unstructured kind of game, but we will approach the game with the respect that they deserve, and we'll try and stick to our structures and try and see if we can tick a few boxes that we didn't tick in the first 3 games that we played last year. Maga Safaricom chapa dimba chakora Yanga kinye boma Mombasa. Finals go ibiro goya lap mamba raki Jumamos gi Jumapil. Timbe ang'wen mag chuo kod ang'wen mag nyiri ibiro laro osimbo no. Timbe go wuok e counties Taita Taveta, Kwale, Mombasa, Kilifi, Lamu kod Tana River. Kambi Safaricom tiyo gi tukego e yango kendo nyayo talanta mag rowere. Kwanza tunashukuru Mungu mali tumefikia so far. Haijakuwa rahisi hivyo. Kumekuwa na challenges hizo games zingine, kumekuwa tukisumbuka na fatigue nini, issue tu nyingi, but kitu moja tutaregeshia shukrani kwa Mungu. Then kwa mashabiki ni vile vile tu tumekuwa tukitrain poa na wastarajia anything less than ushindi. Kwa kusema kweli ni first time yetu kama Bandari kuweza kuingia kwenye michuano hii. Tumekuwa tukiona ikifanyika na tumeona pia zimekuwa successful. So this time round tukasema lazima na pia sisi tuweze kuregister, tuweze kuingia. So tumeingia, michuano imekuwa migumu. Tumeweza kukutana na timu ngumu. But tunashukuru Mungu sababu kila kitu ni Mungu na wachezaji wangu wamejitolea mpaka level hii yenye tumefika tunaweza kurepresent Pwani. Sachiel deka prangwan koda uchiel emakelo wegiko marweche manyien magang'ichwelo jogo ikuma bede na wakanyo YouTube. Jono Bala wacho Ramogi Ler, Gaddafi Mohamed Ramogi Ler sana. Siena Musiobia wacho neno wa live from Uganda. Kabinde nano kanyo ka Steve K wacho neno wa kaintiere Ruiru Kiambu. Jojo War, Jojo Ching watching from Monarch School at River, Ramogi Ler Maratari Rokamano, Dero Soja bende wacho ni Ramogi Ler, Kabinde Diek Billy wacho serikal oneno wa kowuoko Kakamega Prison o wacho kanyo ni Ramogi Ler. Nyakoromogi mano bende makelo wegiko marweche manyien mag ang'ichwelo wanende kendo weche manyien mag oyimore. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Ng'ama dichuo bro donjo gi koni, asto ng'ama dhako ang'eyo ni biro donjo gi koni ka riembo ndiga. Kama,
tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo, kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Ukitaka kupata sikiza kodi ya mkono wa Bwana, tafadhali bonyeza *811*404#. Kumbuka Citizen TV ni nyumbani kwa wasanii wote. Mokalo e chenro mar nyako chia. Goluru point ma pregnant. Idwa wuondori ni kia ni omondi chung. Mago notes maune monego beno kao. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat. Kangera kama tane no sucha. Cannot stoop that low. No. Angomo mi timori ka jo homa bi. Onge wach moro minyalo mede. Ago luku baloma. Wuon tandarua nino chieni donge. Imbe dhiyo. We. Duoga neka. For my new generation, walwako walo gi kondo. Kichaki tem gini do temono. Kindeno chopa nyola no se yuni gilo kigido nyako chia. Era gimbola ni se yudo nyodo ni kelo nyako chia. Jolokore neje lunga ni sandi nango nyako chia. Ni giere kunde jalo siko kachandi gimo nyako chia. Utemo kakama wada tema kimedola nyako chia. Nyako chia. Enango. Nane ringa ngo. To nyini dongo 100,000. Hakune maber ni ogol 50% mar party. Okay motia ne ngwech kai. Okay.
Mane kaka osechako behave. In fact, title no my with immediate effect. Ng'ani osebedo mubadhirifu. Mano tango. Kasongo. Kata Kiswahili mogola gole e dholuo direct mubadhirifu tami. Bagi. Yawa. Jami badhi. Yes. Ng'ama badhore mubadhirifu. Nam. To gudo wenga imbe na ngisi maber. Ni iweri gi nyien mar jarwak tanda ruwa gi wuoche machalo nyathi mumini. Weri gi nyien ni. Imbe koka I will deal with him perpendicularly. Kara donji ka umwandu wadhi bwana ji orume yeka. Ano kadonj sani ne. Ingeni kadonjo sani anyalo kawo pesa gote marum ka jomoko pok oyudo. Koro tim kama. Ine madwa ni dogi. Nitie gima rito kae mapango ne jaridi no. Kurane madogi. Nitie gima rito kae mapango ne jaridi no. Be kata ka doktor ok dochwada. Ng'ama duong' ni ok dochwada. Onyalo mana kona ni ina setieko kodi. Ne. This guy say, Yawa. Adis. To kawuono tuo manadi kata customers onge yawa. Bingeni ndalo miyoge kata be customers opong' hotel ka koso ine magiluori. Adis mana ngome wacho no. Aito dakiluora. Ano kase ngiyo gi neko ni. Nyathini wuoyo koda nadi yawa. Ang'o matimiga? Okiti tiji. Ri. Bota. Gol na gigo. Ede na demo there design ja. Apenji kijana. Ang'o misika isoko wang'i otenda ka. Ang'o midware otenda? Mudheri an odi design mane koso ibongo kuom ng'ama chielo. Ang'a modich gima weng chieng ma in fact ne ma miss mana neni. Adich gi investments moko design manoma. Dongen isebiro kae. Ana biro ka saa di Mudheri. Wangi no timo lolo. Luoka design cha mundi nene mafai. Ichie. Ionge otenda ka? Mudheri luok wangi design cha hapa ni wangi ni gigine. Ne waonge tich ma wanyalo mi. Sani wan gi ng'ama ting'o pi. Selvia nyara sani otegno ma okawo 20 liter ni bade makora chi 50 liter ni bade makora cham. Toliero to ting'o. Onge ting'o pi maber. Ok wadwa tiji. Ere Silvia jawuode wadwa no mondo wabongo ka achiel ari adek. Iwinjo odi. Adwa ni mondi weri gi nyara ma Silvia no kabisa. Manyiri moko mondi tugo na Silvia no taibi kata matin. Okay. Ibongo mafai ni Silvia ok taiba. Kendo kata sagodi bo winji kiwacho mi yueyo. To bere ni sagodi emung'eya. Kendo sagodi emung'e taibe na. Gimi ng'eni dine odi mine ni wacho ni ok type Silvia dine onge. Sani do liel. Onge gibuaga go mago poro liel mana. An nyasaye mori. We kutimo na dogi ganga ngamu ko ano kadich kodi. Mika sabana die wangi le. Ne odi. We lwaro na jo tije na kane ibe ipongo na ka imiyo customers paro ni ka opongo to wuogi. Kore iloke ayany Mudheri to nwa wuoya. Loke ayany donge. Mudheri gima konyi ngimane ni Mudheri amiri spa. To diro kin Mudheri mamiyo rispa. Dase donjo kuomi gi jamb mo kanyo manoma man. Yamo taketho gi tugon. Aketho. Wadi woka? Timke aketho. Matengo. This. Look up to less. Wano kuandamana. In fact, Sani wa change your style mpya of doing things. Sani, iwacho di stay in the house, no moving outside. Kataka mine nani, I'm trying to run to the house and hide there. Enuri tapenjie. Kuro tablecha to candidate machal nade surely. You can't understand. Nick Tableno is only the qualified candidate. Mawangoka. And I don't want to be political right now. No, go straight to the point. Sawa, we are give watch politics. Enuri. To see picha. Wangi nyalo bet ni omake kamoro. Koro to edo siep dadoge. Ne dong ne un kod dong ne wan kod yere meeting. Daki go kau kata simi go ne angomo mi an mechanda. Ya we enuri amwared. Ne ineno. In manyocha kasa kani enure okadwa ne ni but gane no okadwa ne ni but siji jagi ne no koro sanity penja en idudo naka omera ko kidwoko nyathi kamidhi ne ineno kar dudo ni penja ni en kanye take your time and get rich. Sani there is money being poured
pesa mori pogo ka HD kacha cha 1000 each katansa mine nani an kodeka akawe bana sichimine nani ngama pogo pesa tung daridi muru manuchungu kanse gine MCH dongo biro kacha cha omiyo ji pesa ne enure ling wabo loso baadaye we kau pesa kai yaba joma bende ke tich ke tek manade ngongengo yaba nenya kochiacha tu eto kuru ngwe pesa mako wija mucha 1000 Hey, koro, wadok manager. Wadhi chomo malo kocha cha. Oh, pat bi kocha. Onge rach. En alweny. Piny ka. To ka ikuru jisiro. Jiponi kanyo koso. Jatelo ji orumo, girumo te. Jatelo ji pok orumo. Mato ng'ay. Ji pok orumo. Omere in ng'a? Man. In ya kanye? Na onge matin bat koka donjo. Ne podi onge nade, mang'a. Dungani man warado kudi yawa ka chocha biro launch siya yawa. Yese wili koda piyo malit manani. Omera ng'eyi. Donge in makali kacha maneni. Gine kamitwang'e woche cha. Jatelo to wiyo wil koda piyo manade ya. Donge in man warado kudi launch kamani launch e chocha. What do you mean? Koro anakia rabondo. Mano my complete replica. Rabondo ka romogo. Akia. Bondo nino. Ng'ato nyawi mera. Iti mango gwenka. Jatelo ma en fundi wuoche mana kaka isewacho. Macha twini mara, machokan, twini na. Aseti ukodi. Jatelo ane pokitieko koda yawa. Koro danga nindi kech to in ka jatelo yawa. An kata lweta pokorado gi lweti nyaka ne nyuola. Koro idwango nani nisetieko koda kanyo in. Ng'ama no neno. Uosi. We matin. Koro iwinjo. Pesa mana watingo ka to sarumo. Pesa jatelo yawa. Pesa rumo nadi ichumi yawa. Koro en pesa niko sen mara. Timni ya. Wangi bi office. Bi office bi manya. Jatelo onge ga jasiasa mora moseoro ga japiny no manye office moyude ya. Jatelo en wuoro mar okombe. Koro in ming'e mang'eny no kara koro thoneni. Jatelo. An gi gimoro matin kae. Anyalo miya adhi biro kawe office. Nyalo mana waya. Kara miye 3,000. Jatelo ero kamano. Bigi. Aya, ero kamano jatelo. Wan kodi nyake debe. Koro chwada note. Chwada omenda. Chik lweti. Kao pesa. No wacha 3,000 ok 50. In mi pogo pesa. Ani wacha oluwacha. Kao pesa ni katilu jatelo. Ntachukua pesa. Kao pesa. 3,050 mimi kora 2,150 ayudo na. Balance be kao order. To joma luwo jotelo gitimore nade? Kara kote ma girwako mana gi pes kuo. Koro akunema ka tu faint. Anyisi nono. Poka tubiro. Maro giti madakati. Emma acha no kadhi kanyo. Kuro bito. Ana donjo koni. Idhi kama? Ambe donge gara kora dhi mana kamae. Kara kuro dongwanere. To be ng'ano suwuoyo kodi mwalimu? Mwalimu mane? Jaridi? Apoka wacha kode dan. Poko wuoyo kodi tan kana wuoyo kode nitie gima pan koso luori. To koro nani? Oluora makachamba kata dhano yao. Omondi. Ingeni ok obi cheko penji confirmation ni about gima no wecha. In fact next week agolo posters orna ne picha kanyo adhi alos go posters piyo achak bawo kuongi. Abito. To wachi ni mako matek manade ni yao. Because I can smell success. Adwa na bed chief campaigner ni. Choke. Ichieni. Ine ni chieni Omondi ango matimi orna picha. Anaonge picha. Orna picha kirwako suit. Abito ka orni picha. Omondi pani picha ni kadwaro nyalo tama gole mtandao kake kworoge kacha chande. Ne Abito. Wachni tero mos. Wekitero wachni kidwa tero wachni ni. Mi time mondi. Omondi asetimo consultation, groundwork, ground bear. In gi mitim, ikri gi quotes, a Bible verses gi miriambo nego ji. Next week, poster saba ukae. Ne Abito. Abito. Ori mos in. Nyakochia.
lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Ng'ama dichuo bro donjo gi koni, asto ng'ama dhako ang'eyo ni biro donjo gi koni ka riembo ndiga. Kama, Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of 2 sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kontanyono koni. Owinjore kendo ndisore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Amula mana matin. But mule matin no is violent. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chalo chai manum. Sukara ore, ng'ich beno ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chwenjra kodi nyathini ang'ara chku. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno, kod saa 4 otieno, mane Ramogi TV. Nyakochia. Itemo wacho ni jaridi no nyiso ng'ate no mi 3,000. But omi 50 bob. Bana mani gimotimore bana gino lit na makikana na temango lit na kabisa. Idwa ninde pesa ni donge. Idwa ninde pesa mani. Bana prabich dungi bwana mangano mia prabich dungi. Dung mano. Mai nyakanyis bloggers. Nyakanyis bloggers oketh nyinge kabisa. You cannot do this. Wewe. Kikitem ketho gine kanyo. Oketho hewa. Apenji. Kore kichopo ka nyaka ne wawere kodicha. Jaber lak gamos, haunge kataraka. Yawa iluongo ni movement and locomotion. Koro ini locomotga. Iluongo ni locomotive machine. Apenji na kali kanyo. Ma kora se loke nyaka ka. Ne an gi weche moko matime shopping center. Dong unge ang'e weche mon. Usetieko. Ai, joka no usetieko chon. Usetieko modhi. Apenjo kiromo kodgi kanyo. To natimo maber tiekra kodgi chon. Ai, mapema ndio best. Obegi